Ohala kod yore mamoko ne odhi nyime kaka pile counties ma Kaluo mak mana mago mag wuoth ma obedo gi ng'ikruok bang' nyamburko mating'o jowuoth riwore gi jowetegi mamoko e ng'anyo mar kwedo nengo mar mauta. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, ywak mar weg geche kod jopiny to pod en mana achiel madwaro ni sirikal omany riekni mag fuong'o nengo mar mauta. E boma ma Homa Bay chenro mag ohala ne odhi nyime kaka pile, mak mana chenro mag wuoth ema nobedo kod ng'ikruok ka thoth weg nyamburko mating'o jowuoth ne okano nyamburko mag-gi kaka yor nyiso chwang' margi ewi nengo mar mauta mani malo e pacho ka. An chairman mar Driver Conductors e region makoro wantie sani ni. Kochakore chien ka, sirikal osebedo ng'ala mambele mar timo makosa sana korka wach mar fuel, nomede chien kocha gi siling 30. Ok ochako kawo kadu achiel ochako mede kendo gi siling 40 gi wiye. To gima timore ni fuel mano medi ni wan gima nyalo wache onge, wan ok wadwar wachne. Kata mana sani king'iyo stage onge gari, jowuoth gol pesa, geche to ni e parking. Per mwawinjo onge. No siku manani en jo ground. Koro wan gima wakwayo president. Owek medo nwa fuel gi 40 to duoko nwa go gi sing 10. Gima konyo mano gima konyo go kanyo onge. Namba 2 ne mano, sani king'iyo bus park ji geche onge. Nikech fare omona chopo Migori sani. Omi ayudre bus park ni kona ni Migori sani siling 600. Ok anyal chulo nikech aonge go nyicha biro gi siling 300 ka. Koro med nyaka 300 kende wiye nikech fuel momedore percent mamalo ni. Wakwayo Mr. President no ng'iwa ni ka derepe mag loche mating'o osigo bende nochungo tich. Wan gi midhiero kaka ne wach mar fuel osebedo ka wadhi go ohala kidam nikech fuel onge. Okele matin to mede bei moko nyalo miloche gi ochung' ka nikech fuel ma koro kethore. Nyien wuondowa. Geche gi te chulo loan, to loan ok inyal chulo kionge pesa. To e boma ma Kisumu kata odoko ni yore mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok, ohelni kod chenro mamoko ne odhi nyime ka jopiny kod weg nyamburko kwayo sirikal mondo oyud nengo mar mauta piny. Nyoro kana dhi bondo adhiga gi seche moko kaka jabiasara gi kauna ga 200 to 50. Nyoro ne gibedo na nyaka 500 ajo ohala. Koro piny tek ma president kok inyal kawo jukumu mar ng'iyo kaka wanyalo kijende nyalo konyore. Idhi dala machiegni. Gima opogore ma samoro ok otimore maber mane ji ng'iyo ni Kisumu onge tile mowang', Kisumu onge jogo magin guns magoji, and Kisumu ohelni mamoko dhi mbele. E boma ma Migori bende wuoth ne ong'ikore ka kwayo en mana achiel. Koro wan gima okwadwar en violence, dino ne geche barabara mane gima okwadwar. Wadwa ne kata koponi kaw gachi ni ng'anyo, kaw gachi pake dhodi, ami kete filling station mari. Ere kaka jopiny dwa wuotho? Ere kaka ji dwa timo gik moro amora? Omiyo ka Ruto dwaro tutam adieri, no dwa tutam, ni en ok odwa tutam. Owuogo kaka rais. To e kaunti ma Siaya, kwan jowuoth manok ema ne ochopo e tesend nyamburko manitie boma ma Bondo. Gino ma weg nyamburko ne otudo kod luoro ma jopiny nigo e wach ng'anyo mane dhi nyime pacho ka. Koro bing ni fuel omedi, wan be koro nyaka omed price moro matin mondo wan be wayud kaka watimo nadi, kaka wayuto. To gima timre ni wan gi jotelo manyocho tere sirikal ma bende wan gi sirikal kamuting'o MPs ok nyal wuoyo gini nikech MP sirikal gone gi fuel. Koro gikia lit ma wawinjo. Ogikia lit ma kata ka gigo mana yes kucha. To gin ga gima biria kale, gima raia kale gikia. Ali Abich, Ramogi TV.